Dachako di Mheshimiwa Orero. Mokwongo samoro onyalo bedo matek to bende ok otek nikech ka nitie japuonjre madonjo form 1 ng'enygi nigi calling letters moluongo gi skunde moko to konge calling letter orito donjo to sano pod ok wang'eyo ni chiegni ibindike e skul mane koro nyaka oriti moyud calling letter mar skul to ok ochuno no bede gi report forms ka osekalo gik moketne ka wayudo ni birth certificate ne ber en nyathi ma opuonjore constituency kata odake constituency criteria gi osekalo te to barua manyiso no oae skul ni kata report form monge go mano ok wabing'i ahinya nikech samoro form 1s pok oyudo kata mana report form omiyo wan wamiyo gi amiya kaluwore gi skul ma oluonge to gi kaka janyuole en jachan kata ok jachan waonge gi problem gi jo form 1 to koponi basari odeko kaka sani nyo odeko ka jo form 1 osedonjo wachiwe gimoro April kae kadhi May mano to koro yudo ka jo form 1 go osebedo gi report forms makoro miyowa easy time kwa nyalo ng'iyo ni adieri en skul makama machiegni nikech ka ok indiko ni odhi e skul mane to chiegni jomoko dhi mausi nikech ka nying skul onge to ginyalo kawe ma gimi nyathi moro mane skul machielo emomiyo ineno ka waketo ni nyaka owach ni admission ne nie skul mane kindiko open check to jonyuol gi wa Kenya kama ji wakora inyalo yudo kokawo check ni kendo dhi puonjogo mana nyathi moro kata nyathi owadgi moro to weyo nyathi mo deserve no winjo omi check ni mar ariyo neno kopeny kacho ni awacho ni apogo check kan aselero kani an ok andik check nitie committee mar CDF wan koro wadhi kacha mana mar present nikech macha constituency ni iluonge gi jo CDF kendo idhi chiwo chieng' mimiyo jogo check mondo gine ni CDF gi otimo tich maber kendo makare MPs ok ndik check nitie NGCDF committee to gi fund manager matimo tich mana Wilberforce Otieno ong'isa na penj ne